Machigni nya Ramogi jonge chenro mar ka gi kacha nyinga en James Opondo. Jatend migao mar weche tuke Babu na Mwambo riwore gi jo Kenya yuago Kelvin Kiptum mane owito ngimane otieno ma piny orugodo kawuono. Na Mwamba olero ni kaka migao gibiro chano chenro mar ike jatugono kokwa jo Kenya mondo olemne familia mar Kiptum e sechegi mag kuyo gi lit. Wanted to inform the nation that we are consulting in government. We officially informed His Excellency the President of this tragic accident immediately it occurred. And as soon as the consultations are concluded, we'll be making an official announcement on how we are going to proceed forward with final respect for this national hero. Kelvin Kiptum is a national hero by any standard, by any stretch of the imagination. And we will honor him in death as we honored him in life. We will be traveling to Kaptagat in the next couple of hours. To view Kelvin's remains and to consult with the family. And after all these consultations, we will share a more comprehensive statement. Jakoro mungirore migao mararita Raymond Molo puoyo tinga mane okawo kod joma chunygi ng'won koting'o riwruoge ma ok mag piny owacho e jolo joma ne oyudo midhiero gi kodh El Nino. Jatelono oyango ni maromo familia 5,400 kod jamni ne oyudo midhiero e kinde kodh El Nino. Omolo mane loso e kinde romo mar yango kenge mag kedo kod midhiero matuch apoya kaka oro kod oula okoni kony mar sirikal mamalo kaachiel gi riwruoge mag ji giwegi ne oreso jo Kenya mane yudo lal ka otenore kod kodh El Nino. Meaningful partnerships are fundamental to our collaborative successes, necessitating a multilateral approach to disaster response due to the multifaceted challenges requiring specialized expertise. We extend our heartfelt gratitude to all humanitarian agencies that collaborated with us during this operation. This operation has yielded invaluable lessons that need further exploration. And I'll tell you what the theory is on why counties need to have a role in disaster risk planning. It is because counties are the starting point for integrated planning as a whole, development planning. Response to emergencies, effects of disasters to community level is a byproduct of development or lack of development. What hits me when I think about this is that somewhere around 175 lives were lost, including 41 children. If those numbers are even remotely accurate, what it says to me is that we lost more people than we did in 4 years of drought response. And what we know well is that these kinds of shocks are going to continue to occur. We can talk about in the panel how we can avoid them. Rakruok mapek ne obedo e kinda pizzas margarita mabaringo kod kweth jokuo jamni mosebedo ka monjo jopiny makono e kinde mane pizzas margarita ne timo apedha ne jomahundu mane onego japuonj moro maduong' ngeso mokalo. Kalore kod County Commissioner ma Baringo Sangolo Kutwa, rakruok mara magina ne ochakore e kinde mane jomahundu go ne ogeng'o ne pizzas mane timo apedha e gweng' ma Karnaga Joto kama nyocha ne onege japuonj ma nyinge Thomas Kibet. Rakruok mane oweyo achiel kuom obila ma akicha kod hinyruok. Komanda mar obila ma Baringo Julius Kirago kod jomahundu go ne opondo e wi jamni e kinde mane girakore kod obila ka opako jolweny kuom ne chopo mapiyo kendo konyogi. Kirago okoni jomahundu go koro olando ne giyawo lweny kendo ka sirikal to dwa dunyogi ka ochunglo. Jana
tumekuwa kama kamati ya usalama kupanga mikakati ya kufuata wale ambao walifanya kile kitendo. Na vile mnaona sasa hivi tunatoka area ya Yatia, area ya Karanga Joto na hizo maeneo ambaye wakati walichukua simu ya yule mwalimu tumekuwa tukifuata na inaonekana iko katika hiyo area. People have left banditry na sasa wanaanza kuua watu hovyo hovyo. 2 days sasa tumekuwa field tukifuatilia hao watu, lakini hao watu wanajificha wakiwa ndani ya ng'ombe. So jana wakati engage, leo tena the same thing wakati engage, na bahati mbaya wameweza kupiga one of us risasi, ndio sasa tumetoka hapa kumwangalia, na one of our vehicles ambaye ni OCPD imeweza kupigwa marisasi. So ni kwamba wamedeclare vita na tuko tayari for that. Shule wamekuwa wakienda, tumeweka hiyo mikakati. In fact tumekuwa tuko escort every morning, every evening tumekuwa tuko escort to and from there. Jotelo auchiel maya e kaunti ma Turkana kod Pokot West dayo dhogegi okwach kich e boma ma Nakuru ewi monj ma osebedo katimore e moko kuom gwenge man hoho mar Okak. Gavana ma Turkana Jeremiah Lemukai jaod bura ma Kacheliba Titus Lotek kod jaod bura ma Pokot South David Kosing dayo dhogi ka Senator ma Turkana James Lomenen, jaod bura ma Kapenguria Samuel Moroto kod jaod bura ma Turkana South John Mayot podi rito thuolo mar ndiko dhogi. Jauchielgo idayo dhogi ewi monj ma osebedo katimore e kaunti ma Turkana kod Turkana kod West Pokot ma kinde ka kinde. Kwa nini serikali wasipate ukweli wa maneno ya yale mambo yanatendeka? Inakaa tunabahatisha. What we want the government to do to continue giving us more NPR so that Turkana County iwe protected na serikali ya Kenya. Jopuonjre mag skunda sekondar ma Kathana DEB sekondari odwoka pacho bang' yudo ka chuk dara ma rito skundno onegi otieno ma piny orugodo kawuono, kendo apise mamoko otur kendo okwalie gik moko. Kaluwore gi Patrick Nzioka ma en owadgi chuk dara ma onegi noyudo simo gokinyi maluonge mondo odhi e sikul kama ne oyudie lipod masirano. Chuk darni ne ochako tich e sikul Jumachiel mokalo ka obila osekawo ringre jalno kendo osechako timo nonro ewi monj ma kamano. Kuna mmoja wetu alikuwa ameuliwa kwa shule na alikuwa watchman kwa muda mdogo, kwa sababu yule alikuwa hapo beleni alikuwa desert work na akatoka. Wakati nimekuja nikaona hiyo kitendo huyo mzee amefanyiwa. Huyo mzee kwanza alikuwa bibi yake alikufa, na ndiye alikuwa anasaidia watoto wake. Na sasa kitendo kama hii tumeona ni kama kuko na gang ambayo ina terrorate hii area ya Kangundo. Juzi tumeona the same design imefanya Chamulendo. Primarily kukauliwa mtu mmoja, secondary kukauliwa watu wawili. Nilimpata akiwa amekufa baada ya kuonyesha damu katika mafua. Sikunguza mahali pengine juu alikuwa amejifunganisha, na juu ya DCI kufanya kazi yake singeweza kuendelea kunguza. Niliachia tu hapo, lakini pumping rate ya mwili haikuwa inafanya. And we informed the relevant authorities. DCIO wamekuja, OCS Kangundo alikuwa hapa, and they have started their investigations. Na tunaomba ule mtu anaweza kuwa ako na habari kuhusu what happened here akuje forward apatiane statement.
Afisa mag okwach kich e gweng' ma Chirang'any e kaunti ma Trans Nzoia ondhiyo jopuonjre 7 mawuok e skund sekondar ma Kapsiroa ma Ichichni ne owang'o ode nindo mane ni kod jopuonjre 160 kendo ketho mwandu mamoko ma nengogi ni malo. Ospidi ma Chirang'any Okumudulo lero ni jopuonjre 6 e kindgi gin jo klas 10 kata form 2 ka achich maduong' en ja klas 11 kata form 3. Tim no ne owang'o jotelo mopogore koting'o jaod bura ma Chirang'any Patrick Simio mane ochiwo kony mag ong'ete kod matres mar kony jopuonjre mane odgi mar nindo owang'. Jopuonjre ne osiem e wi timbe njore ahinya mag wang'o sikunde. Aibu sana, na wale wenye walihusika na haya maneno wachukuliwe sheria kali ile tu ya kawaida. Hapa hakuna huruma, ama mnasemaje? Sisi tungekuwa tunafikiria mambo mengine ya kufanya, lakini ona sasa, kama siku hiyo ingetokea bahati mbaya tupoteze watoto wetu ingekuwaje? Hiyo ni mbaya sana. Oganda luo modak e kaunti ma Isiolo ochiwo puoch gi paka ne apisi mar CDF ma Isiolo North kuom chiwo omenda mar somo mar basari ne jopuonjre 40 mag joluo ka ma e thuolo mokwongo ma jopuonjre ma joluo odhial e yor somo e yo makama. Kane giwuoyo chieng' Jumapil, oganda luogo opuoyo okang' ma okawo gi jaod bura ma Isiolo North Joseph Samal ka giwacho ni mano e kit telo madwarore e pacho ka. Jonyuol nyithindogo manoyudo omenda go kwa jotelo mamoko mondo mi odewi jopuonjre ka ok odewo dhot magiaye kaka yor kelo ganda kanyakla. Chenro no geto familia ma ochando kaka yor neno ni nyithindo odonje e sikunde kata obedo ni jonyuolgi onge kod nyalo. Luo niliwaletea hapa forms 40 na jamii wameipokea kwa dhati. Tunashirikiana pamoja katika ofisi ya mheshimiwa kwa kuhakikisha kwamba jamii hizi ndogo ambao wanaishi katika eneo hili la Isiolo County wamepata hizi forms ili watoto wao waweze kupata kusoma. Vile kwa watu wangu ningependa niweze kuwashukuru kwa ajili ya kuandikisha majina ya watoto na kuweza kuchukua form, waende waweze kuzijaza na wahakikishe kwamba imejazwa sawa na waweze kuzirudisha by Thursday next week, ili tuweze kuanza kushughulikia rasmi kwa ajili ya kuwapea checks za kupeleka shule. Kaudhi nyime ni jokanyo mag sekta mar somo e kaunti ma Kilifi onyiso luoro margi e wi kwan mamalo mar jopuonjre ahinya to ma owinjo riwre kod form 1 marem chopo e sikunde kata bang' yudo sir mar omenda mar somo. Jakoma riwruok mar jopuonj ECDE e kaunti no Rose Erulu koni jopuonjrego kata bed ni yudo sir mar omenda mar somo pod bedo kod pek e yudo gik matindo ma owinjo giti godo e sikul. Yango ni dhier ma okwako gwengego owinjo many kaka itieko mondo kik lek mar somo lal ne jopuonjre mathoth. We have had cases where children have been given the support, the school fees has been paid, but a student does not report because of lack of personal effects. Here, we also take this opportunity to request the principals, all the education partners, to look at this issue where a child has not reported because they have no school uniform. Many of them actually, the ones who we have witnessed, were present for this launch, had no uniform. Please admit these children. Admit them to come into school and the uniform can be brought in later. We can come together during holidays and ensure that we give these children the essential life skills that they need so that they are well equipped for the betterment of their future. Nimeshukuru kile kidogo ambacho amenichangia. Ninashukuru hata na matumaini Jumatatu nitanunua vile vitu ambavyo vitalingana ile pesa niko nayo, na mimi nitaenda kule shule, nitaenda kuelezea na bila shaka watampokea, kisha huko baadaye nje ningangane vile vingine ili aweze kuendelea na masomo. Nasema asante, nashukuru kwa sababu kama si ya safe community singeweza kwenda shule na singeendeleza masomo yangu.
Tim mar Ivory Coast noloyo kombe mar gi mar adek mar AFCON bang' loyo tim mar Nigeria gondari kuom achiel.